Opakro tikwara mugiro kama na kompyuta mugi TV kaune wangsae chenro mara ngich welo wantika gi Wilson Ochuka jakabuoch ko beta kaka jaloko marwa bange buchjo piny sade kwa brogo mbaka gi mheshimiwa Ken Gundi en speaker mar Nairobi County wandigo kode mbaka wach ma chenro mag Sakaja chalo ka gimo miyo jatend piny Kenya mondo koro tine ngiso ne oyole tich kosen mana chenro mar konyo Nairobi County to gin kaka MCAs giwacho nango mane mbaka modhi goyo sadek buchjo piny imido eri winjo pachi ari adek auchiel no eka kinyalo yudo an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go. Kuna watu wanajaribu kumtishia huyu gavana ati hand over Nairobi. Shelve this thing. Go through a proper process. There are legal mechanisms. There was a recommendation that the governor ought to have been prosecuted. Is being protected. Winjruok mar tich e kind sirikal mamalo kod ma Nairobi okwedi gi moko kuom jotelo ka otelnegi gi Senator Edwin Sifuna. Lazima hii maneno ya 10-point agenda ya compensation of victims of post-election violence lazima sisi kama ODM tushikilie. Jakom ODM Gladys Wanga omako chung ni onge pogruok e duond burano ka oseyo jotelo maringo oko. Inyalo ng'ok kata inyalo winjo ka idwa ng'ok, inyalo bedo constipated, no major side effect. Dos 21,000 mar yedhe manyasani mag kedo gi kute mag ayaki osechopo e pachoka kendo sirikal jiwo jopiny mondo chak tiyogo. Ero kamano. Jatend piny Kenya William Ruto dok ne winjruok manyocho chwe kogno Nyoro kod tend county ma Nairobi kowacho ni boma ma Nairobi nyaka dongre makare. Pach Ruto no sir kod governor ma Nairobi Johnson Sakaja ka achiel kod jotend migepe Musalia Mudavadi. Ifinyakidi miwaler. E kinde limbe mare e kadak Malakisama kotene kod jotend migepe mopogore opogore jagoro e migao mar arita Raymond Omolo kachiel kod governor ma Nairobi Johnson Sakaja. Jatend piny William Ruto odok ne winjruok manyogi chwe kogno Nyoro kod tend county ma Nairobi. Ruto owacho ni nitie jogo mabuogo Sakaja kotenore kod winjruogno manien kod tich moromo kendo en ochiwo manasir. Kuna watu wanajaribu kumtishia huyu gavana ati hand over Nairobi. Mimi nataka niwaambie bwana, hakuna Nairobi imekuwa handed over. Mimi niko na kazi ya kutosha ya kufanya ya national. Ile tumefanya ni ushirikiano tuweze kujenga city yetu. Itasimamiwa na county government, our MCA ndio watafanya hiyo kazi pamoja na gavana wao. Mimi kazi yangu ni kuwasaidia ndio tuhakikishe Nairobi inatembea. We have come together between the national government and the county government in the interest of the people of Nairobi. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Paro makamano osirko jotend migepe Musalia Mudavadi ni Nairobi nyakager ochopera ng'eny mamalo kaka bombe mamoko. Agenda yetu ni kushikana na president tubadilishe Nairobi. Si namna hiyo, hatutaki Nairobi ishindwe na miji zingine. Kule kwengine wanabadilisha miji yao. Nairobi lazima ibadilike, iwe na standard ya juu ndio tushinde zile zingine. Munataka Addis Ababa itushinde? Munataka Lusaka itushinde? Munataka Kampala itushinde? Magi otimore kinde ma jatend piny ne rango kanyo mabero aora ma Nairobi kod aluora mare osechopi. Gino ma itimo kokadhe chenro motisni Nairobi River Regeneration Program kendo dhi nyime e gwenge ma Kamkunji kod Dandora bende. Siasa bende onyiedhore ka jatend piny oseyo jogo maketo sirikal tesre ni gionge chenro machwalo Kenya nyime. Josiasa mamoko ma oyuoro romono onyiso sir margi ne jatend piny kod sirkan manywanda kata broad based. They have no vision, they have no plan, they have no agenda, they have no program, they have no vision for the future of our country. Saile baba alikuwako hai, race ilikuwako ya wafarasi 2. Lakini sasa race ni ya farasi 1. Huyu ndio ako mbali sana. Hakuna mwingine kwa upinzani ambaye ataweza huyu. Weke mawe. Leo. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi.
Jakom duond buch ODM Gladys Wanga oseyo paro mar ni ODM ni kod tungni manyalo baro duond bura no kowacho ni en kaka jatelo omedo siro tendo gai mar ODM Dr. Oburu Oginga kowacho ni tende dhi kelo ber mathoth ne oganda Luo. Kanolose kinde mane olimo boma mar Rongo, Gavana Gladys Wanga wacho ni jogo mosenyiso paro mopogore gi duond buch ODM onge kod agenda manyalo kelo dongruok ne piny Luo, kendo medo ni twak madhi bedo e kindgi kod duond buch UDA dhi neno ni ODM oyudo pok moromore kod duond burano maonge winjruok machielo. Wanga nowacho ni en kaka jatelo mane ogai machon mar ODM Raila Odinga nowe kom, osingo neno ni ODM ok bed kod winjruok kod duond bura mora mora manyisa kwede ne dhoudi mamoko. Na vile chama ambao tuko na fikra sawa, lakini wale ambao hatutazungumza nao ni wale ambao wanaeneza ukabila, ni wale ambao wanaeneza chuki, ni wale ambao wanafikiria kuna wengine ambao hawafai na wengine ambao wanafaa. Hao hatutazungumza nao, lakini tutaingia mazungumzo na tutahakikisha ya kwamba ale mambo ambayo iko katika 10-point agenda, kwa sababu hapa Rongo kuna watoto wetu waliuawa Nairobi ama hapa wakati wa maandamano. Lazima hii maneno ya 10-point agenda ya compensation of victims of post-election violence lazima sisi kama ODM tushikilie. Moko kuom jopiny orwako biro mar yath ma ichwoyo mageng'o landruok mar ayaki miluongo ni Lenacapavir. Kata kamano, gin kod to ni po ni piny owacho biro rito wachgi mar kelo yadhno ma ok olewo. Judith Omondi notwak kod moko kuomgi makoni kawo yedhe mag andila magayo tuono ok osebedo mayot, kendo ma kidek bedo duoko maber e lwenj kedo gi kute mag ayaki. Ndalo sudo, lwasi mar thieth bende lokore, kendo kaka ne en higni 20 ma okalo ke kaka en kawuono. Wago picha chien kendo watimo rameny mar tuo mar ayaki, lokruoge ma osebedo kendo kaka jogo man kod ayaki osebedo ka odak kod jogo maonge go. Jal ma okwongo ma walimo, Moknyuka mane omiye kar thieth ne ochune gi yango ne jaode ni ne oyude kod ayaki kendo enie yath, ka gima ber jaode ne okoringo. Mane tek en ni dirego ne onge yath geng'o ayaki, gino mane kete kod jaode kamarach. So nilipoanzishwa matibabu nikapewa hizi unga ya uji, sababu kilo ilikuwa chini kidogo. Then nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani nikafika na hizo unga. Then akaniuliza, na hii unga wanapewa wale watu wana meza dawa, una meza dawa? Nikasema hapana. Nilipewa tu sababu nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nakohoa. Then nikakaa nyumbani tena nikarudi Nairobi, sikumwelezea. Then nikakaa tena pia akakuja baadaye. So nilimwelezea after miezi. After kwa matibabu nilimwona nimweleza kama ananiacha niwache. Nikamwambia mimi nilipatikana iko hivi na hivi. Lakini uzuri ya mama wana roho ya utu. Aliposikia hata kuchukua kwa ugumu. By that time amekuwa na prep. By that time nilikuwa tu kama ni positive, naambia mesa dawa, kinga mke wako na mtumia mpira. Hiyo tu. Prep haikuwa, prep imekuja maybe hivi karibu. Walimo kar thieth machielo, kendo ka mama ne oketore lela, kendo bang' pim winjruok ne obedo magiyie tiyo kod yath mageng'o tuo ne jaode. Kata kamano dhi omo yath kod muonyo pod ne kelo pek. Akatoka negative, nikatoka positive. Akaambiwa pia yeye ataanza kutumia hizo dawa za prep. Esa nikimwambia aende hizo prep, ananiambia ye ako sawa. Si mimi ni muende. Na umejua ukienda huko yenda natakikana. Saa zingine anasema hizo dawa ashachoka nazo. Gibiro mar yath michwoyo dweche 6 ka dweche 6 higa, manyodonji e pacho ka odiochieng' manyoro, gikoni lokruok maduong' dhi neno. Wale wanatumia prep, wengi wafuatilia matibabu yao. Tunapata unasaambiwa kuja kila mwezi ama after, wengine hawaendangi. Mtu aenda once anapewa dawa, akimaliza arudi. Ni changamoto kwao. I'm a person living with HIV, yes, but boyfriend yangu anaweza kuwa ananipenda. Basi sasa hiyo kumeza dawa inamchosha. Unajua mimi I know the consequences. But mtu mwenye ako negative, unajua anakupenda. Yeye ako hapo juu anakupenda. So kumeza hiyo dawa pia inampatia burden kidogo. Kata kamano pod gin kod to ewi yadhni ahinya to e weche midhiero ma onyalo kelo e del. Yude kinde duto magilimo kar thieth e kind mamoko. Sasa unajua ni ile kitu inakuja geni. Haujita react aje na mwili yako.
Sasa ati niko na uoga, sijui ta react aje na mwili yangu, but mimi kama ni ile kitu itaniweka nikuwe safe, niko sawa nayo. Yadhni idhi UDA counties 15 e okang' ma okwongo kama oriwo counties duto makaluo nono maonge chudo ne jokenya te maonge ayaki to gombo geng'o yudo ayaki. Yath mosetim ni chenro ng'icho maber kendo en gima osetigo kuonde mamoko, en gima safe, onge gima onyalo timo mana minor side effects. Kochwe sindan inyalo winjo rem, kama ochwe ino kanyo nyalo ili matin, onyalo kuot matin, inyalo ng'ok kata inyalo winjo ka idwa ng'ok, inyalo bedo constipated, no major side effect. Migao mar thieth kokalo kuom ute thieth mag piny owacho chako chiwe ayanga chak dwe mar 3 higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Seneta ma Nairobi Edwin Sifuna kod jaod bura member Kasi East Babu Owino kwedo winjruok e kind gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kod jatend piny Kenya William Ruto mar tiyo kanyakla e bero kaunti ma Nairobi. Babu kod Sifuna oramo ni mano en chenro mar Ruto mar kawo tije mag kaunti ma Nairobi ka gidwaro mondo chung winjruok ma kamano ma ka ok ochunge to gidhi chwalo bura e doho. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, moko kuom MCAs mag Nairobi to orwako winjruok ma kamano ka giwacho ni Sakaja tich otamo. Kata karangi mar kalam mane otigo kod jatend piny William Ruto kaachiel kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja eketo winjruok matiyo kanyakla pok otuo, jotelo ma ok kaunti ma Nairobi osemieno winjruok ma kamano kod chuodho. From the onset, I wish to state that my office was neither involved nor consulted before this decision was taken. Indeed, the so-called cooperation agreement itself acknowledges that no public participation was conducted prior to the signing yesterday, a violation of the constitution that is too egregious to ignore. Etwak margi kod jofwamb weche e alwora mar od bura bore Nairobi, Senator ma Nairobi Edwin Sifuna kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino oseo winjruok ma kamano magiwacho ni en chenro ma jatend piny William Ruto mar kawo tije mag kaunti ma Nairobi ataro mar chik e yor apiny. The steering committee established to oversee the agreement is very national government heavy. Of the 12 members of the committee, a whopping 2/3 are appointees of the national government. From its structure, the governor will play subservient to the prime cabinet secretary, making Sakaja effectively the new deputy governor of the county of Nairobi. This to me is not cooperation but a takeover. Donge functions osebedo transferred, ndeche dongo dhite. Weche mag pi dongo dhi, weche mag garbage collection dongo dhi, weche mag street lighting dongo dhi. Koro ne gisain nango. Kise kao 90%, 2/3 mar committee members mag jo national government. En gi function mane kanyo. Mawaziri ema koro semiti jego. Yongene no ka koro gino sedhe. Kaluwore gi mano, Sifuna onyiso jatend piny William Ruto mondo chung winjruok ma kamano makata to biro dhi e doho kata od bura mar Senate mar wito oko winjruok ma kamano. If it is not possible for them to consider this request by the Senate of the people, we will use all available means, legal and otherwise, to be able to enforce adherence to the constitution. MCA Makele Leshwa Robert Alai kata kamano osiro winjruok no ka olero ni odhi konyo bero boma maduong' ma Nairobi bang' tich ma kamano tamo Governor Johnson Sakaja. Paro ni gima sirikal ma malo timo kata ma president otimo en ni kao role manyicho neno ka Nairobi gore piny. Nyocho onge garbage nok bed collected, nentie pi ne onge maber. Aparo ni ker otemo kabisa moneno ni Nairobi ne dwa gore piny, MCAs ywak, koro onge tiende. Nairobi ni en marwate. Te ene kama ekoma jotend sirikal ma Kenya bete. To ene kama control Kenya economy mar Kenya te. Aparo ni gima kero timono. Ka koro deal no bio kelno e county assemblies. Nyakwa bio ang'iye nkech oversight nyaka timre, lakini aparo ni for a start en a good move. Kata odoko ni gisebedo ka gikawo chung' mopogore opogore e weche mag siasa, Alai Sifuna kod Babu Owino oloso kod duol achiel ni winjruok ma kamano en ranyisi tich mar tayo county ma Nairobi otamo Governor Johnson Sakaja. Nyiso Nairobians ni tich otama koro we okonya gi national government. To Nairobians kano chiew gokinyi no chiew ni mondo olos ndechegi. Negi chiew ni mondo giyud pi ma fresh. Negi chiew ni mondo giyud tich. Negi chiew ni mondo garbage obed collected. Tabu mar Nairobi ok en pesa, ok ni gionge pesa. Kata kawuono ginyalo collect pesa mang'eny. Kata collection ok gidwa collect pesa. Governor is absent. Governor nitie to onge.
onyalo tieko 3-4 months Riverside ok odonjo office. Lai katika mano oseo Edwin Sifuna kuom rem keto Sakaja tesre e od bura mar Senate mar neno ni otiyo ne jodak ma Nairobi maber. E kinde ni matend county ma Nairobi geno yudo omenda maromo bilion 80 e bondalo 14 mabiro kalure kod winjruok e kini kod sirikal mamalo. Moko kuom jotelo ma ok county ma Nairobi okwedo winjruok makamano magiwacho ni dithiro telo mag gwenge. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen wacho ni obila ne okomi ripot ewi romo mar siasa manyocho tim gi moko kuom josiasa e boma ma Kitengela e kaunti ma Kajiado. Romo manyocho ting'o seneta ma Nairobi Edwin Sifuna, Governor James Orengo ma Siaya e kinde mamoko. Wacho ni mano e manyocho miyo obila obedo gi kinde matek mar keto arita e kampen no. Kano loso Naivasha e kaunti ma Nakuru, Murkomen omedo siemo josiasa mowacho ni chano timo maundu ka gitiyo gi rowere. Ambieni wale wanaomba kura, wale wanashindana na wengine, wale ambao wanapanga njama kutafuta magengi na kupiganisha watu, that we will not allow, this government of President William Ruto will not allow, I will not allow as his cabinet secretary, and the Inspector General is not going to allow. Our police officers are under firm instructions to deal with people who are inciting violence against communities with finality. Paso di yue moro machuo kudo bang daka moko matin taneno kuseoro te mag kwendi ari adeka auchiel nono makamu kani Nairobi Kisumu kanyo wacho ni Mosna Excellency Chair mar ODM Gladys Wanga mano mama ma military ng'ato ok nyal tugo kode. Ano makamu kani Kisumu kanyo neno kama chielo bende ntiere kaendi. Trevor Imure waneno Ramogi TV maler ka wan nyaka Chapoko kod retired Major Jecton Okombo Aduo Mosna jaoda Madam Lorina Sewe kani ng'iya ma japuonj Charles Akuro. Japuonj Charles Mosna jo nyaka duto tegi jo Apoko te. Trevan Baba Twins maronjinyo ODM pod ochwiny mana kaka Gladys owachono. Akwayo vijende ni kik jo siasa ti kodwa nikech ka siasa oserumo to pod wan mana owete. Okauru kura mondo wagol telo marach. Mosna Ochieng Machacha, Kapis Ongalo, Pascal Oranga kod Honorable Pio Wandai kod Ochieng Riako. Erokamano ahinya. Chelo bende ntiere kandi Imore Trevor tho wegi dondre gi Ruto. Wan jo ODM jo Kalinda Ground motelne gi party leader Dr. Oburu Oginga to wadhi nyime malong'o ma Mrs. Omondi kani game. Erokamano ahinya. Ramogi TV an jamta wuoda Wasi Boda. News chopuno maler sana kawana Wasi Boda ka. Erokamano ahinya. Ramogi TV Mind Bishop Omondi Otiche Mosna jaoda Sara Atieno gi Archbishop Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Atongo gi Bishop Omolo Olongo. Erokamano. Kaka pile waneno habari ka wano Dili Gardens Kisumu kaendi kendo Ramogi TV lera dua. Mosna Honorable Rose Nyamunga, Honorable Rone MP Kisumu Central, Governor Nyong'o kod Majono Nyango from Witi Foundation CBO. Bas, udogo bang daka moko matin kikidhi mabor ahinya. Sunflower en kit cham ma ok dwa tich mang'eny. Bende ok odwa pesa mang'eny. To yuto ne to ber. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timri malich kamae. Ich lach ok duong' dhoot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani pod inikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a.
kata kapo ni wanjo kod ginyako mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa omiyo anabiro chung kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni gik moko duto wang'. Sanju gira jiven ngata chieng'. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Donje piny manigi nyadhi. Kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansimtos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Erokamano kuketo Ramogi TV ka ni sirkand kaunti ma Homa Bay osidho tielo mar 2 mar gero klese ne jopuonjre mag ECDE e chenro mong'ere kaka Ondoa Kaunda mane ochaki gi dwaro mar golo oko klese mag mabati kaka yor ting'o malo rang'eny mar somo e sikunde mag ECDE. Jafombo marwa Ali Abich nigilero. Chenro mar Ondoa Kaunda ne sirkand kaunti ma Homa Bay ochako mar golo oko klese mag mabati gi dwaro mamiyo jopuonjre mag ECD lwasi makare mar somo e skunde manitie koro gwenge mopogore. Chenro no mabende time ward step 4 manitie kaunti ni bende geto ting'o malo rang'eny mar somo e kind jopuonjre mag ECD. E tielo mar 2 mar chenro makamano mane ochaki e skund primar Mosogo e ward ma Kwabwaye ka chud bura mandhiwa, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne okoni e komenda ni gisewalo tenge milion 360 mar timo gedo mag klese mag ECD 360 ka ward ka ward ibiro gere klese maromo 9. Wanosogo ka wabiro chaka yanga chenro mar Ondoa Kaunda phase mar 2. Classrooms manoseger e igni 10 ne gin 23. Igni 10 e kaunti mangima. Ondoa Kaunda phase mokwongo manyicho watimo higa mokalo cha ne watimo classrooms 163 kendo kimedo gi classrooms mane wasegero through contractor model ne koro wachopo 243. Phase makoro wachako ni wadhi gero classrooms 9 e ward ka ward. Sani wachako ga 4 e ward ka ward kotieko dweche 2 wabotimo aubiche ward ka ward. Ka financial year rumo kwa satimo 9 e ward ka ward. Gavana Wanga ne okoni gedo mag classrooms go itimo kod funde ma koro gwenge mitime gedo makamago kendo gigo mitiyo ge gedo bende golo mane koro gwenge mar dongo chumi alwora mitime gedo makamago kama bende nodok ne chenro mag dongruok mopogore ma osebedo kotime kaunti ni. Jomoko wacho ni contractor mar Ondoa Kaunda en pesa ni iore community account school ka school nigi account, japuonj en signatory, PMC chairman en signatory, jo aigi gin signatory. Koro gine ma ging'iyo wach pesa ni. To fundi gine ma giyudo, fundi mang'ula mowuok e gweng'ni ema gero, mowuok e gweng' machielo ema gedo. Pesa ni odong' adong'a e gweng' ka. Pesa jo Kwabwayi odong' kanye? Kwabwayi. Mane kwa gero economy mar thurwa gi gweng'wa kae. Ka jokanyo sekta mar somo wacho ni jopuonjre mag ECD okosebedo ka yudo lwasi makare mar somo kendo chenro mar golo oko classrooms mag mabati go eko biro konyo miyo jopuonjre go eko mijing'o. E ndalo machon classroom igero gi 2 million. Sani koro igere gi 1 million. Nang'o? Kich labor based policy. Labor based wakawo pesa waoro ne school. School also PMC. PMC kama yiero fundi magedo. Okwadwar contractor manigi double cabin. Kech contractor manigi double cabin kubiro limo kaka onyalo yudo contract kendo kochako duogo chiemo mobedo awarded kendo kochako duogo barua. Ode no ochiko mana 1.8 million. Nwasebedo kwa somo e class mar mabati manigi buru, nyithindo ne bedo gi homa gi aonda. Koro most of the time seche mang'eny ne gibedo ka gilewo ni school. Koro school wani ka class wani ka koro tieki to wabiro bedo maber nikech koro wan gi class nyithindo biro somo maber. Chenro mar Ondoa Kaunda ma sirkand kaunti ma Homa Bay dhigo nyime wards 40 mantie kaunti ni dwaro mare maduong' en miyo jopuonjre mag ECD lwasi makare mar somo kaluwore ni thoth jopuonjre go osebiro ka somo lwasi maricho. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Higani jokristo kod jodin Islam oriwo kinde mag tweyo. Kawuono ne chakruok mar kinde gi jokristo bende ochako gi odiechieng' mar Saburu.
Jokristo ne ochokore kuonde lemo mopogore opogore e piny Kenya kod maoko mar yango chakruok mar ndalo tweyo mong'ere kaka Lent. Cleophas Oluoch ni kod lera. Sap buru. Chakruok mar ndalo 40 mar tweyo ne moko kuom Jokristo e piny mangima. Moko kuom Jokristo e piny Kenya ne ochokore kawuono e kuonde lamo mopogore opogore. Ma en kanisa mar Holy Family Minor Basilica, kama Apostolic Nuncio kata jawache lo Papa Leo mar 14 ne ogole ote mare owuon kaachiel koda kamano mar Papa Leo mar 14 e kinde mane tweyo chakore. We are many times very much focused on ourselves, not being open to the cry of the people and the needs of the people around us. And I think that attitude of listening to the other and reaching out to the other, which God does. I mean, that is, sometimes I even say that is the difference between Christianity and other religions. Ne en kinde makende ne moko kuom Jokristo mawuok mabor chopo e kanisa mar Holy Family Minor Basilica e tielo mokwongo. Mae chopo na mokwongo kaeni filana no gamana gini yige Holy Basilica gine TV kawuono ka chopo ta okang'eni ni kanye en to bange to kora winjo ko wachni mano Holy Basilica kora mor malich ni kawuono chopo Holy Basilica ma aneno gamana e radio kinde duto. Jokristo go ogolo duon gi gimomiyo ndalo mar tweyo onego miluor. Wadag gi joodwa maber, wakonyo ji, bed gi jowadu maber, oweteni, we hino ji e mier mwadakie, tem mich momi mondo ikonygo ji mudako ka nyathi skul kamoro ma ng'ato ok nyal chulo konye. Kinde mag tweyo ni kwachake to iketonwa buru, msalaba maburu, manyiso nang'o ni iparonwa ni wan kaka dhano wabiro tho, to kwa tho to nitie kama dwani mondo wachope mwadhiye ma en jachwech marwa. Tweyo makawuono ni eni rubano be nyisa ni kano wachi ni wan buru wabodok buru. Ei otegi, oganda Jokristo ne ojiw mondo mi obed jogo ma jochiwo ka gitweyo gigo ma gihero ahinya. Tweyo kata mana chiemo kende ni tweyo ring'o kata ni gima tero remo, but iluongo ka sani ni endi gik manya tweyo ng'eny. Chonte ok en chiemo kende koro sani giminya tweyo ng'eny kaka dhano. Inya tweyo tim marach mitimo kata ken puotho inyalo tweye, kata ken miriambo inyalo tweye, kata ken social media wang'en samoro wakawo sama ng'eny mana anane simu wang'en mana TikTok ang'o to inyalo tweye mana mondo ibede gi sama tin paro go Nyasachi. Kama chielo ne ok en Jokristo kendgi mano chako tweyo kawuono. Jodin Islam ne ochako tweyo margi mar Ramadhan. Kinde ariyogi ok yot ga mondo riwre kaka kawuono, ni mar nonro yango ni mae timore mana tok igni 33 kaluwore gi kalenda mar Luna. E chakruok mar Ramadhan, e kaunti ma Mombasa, Jodin Salam ne okwayo serikal mondo miyo nyakwe kudarita ikindegi. Ningependekeza pia katika serikali yetu pia ili iweze ituangalie swala la usalama, sababu pia kuna vijana, kunao wahalifu. Mtu akipata mili leo anaweza kaa siku 2 siku 3 ndio akapata mili. Sasa sisi kama waumini wa Kiislamu wakati kama huu wa kuwafunga tunatakikana tukae tukiwakumbuka wale watu ambao wako kwenye drought kule kama Tana River kama wapi. Opar ne oganda Jo-Catholic, oganda Jokristo mawuok e piny mangima ni kawuono ging'eni ne giwuok e buru, to buru bende ema gibiro doke. Ote maduong' ka kawuono ni oganda ochiw kaeto bang'e gikony jogo ma bende onge godo ka gilemo kendo ka gitweyo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Holy Family Minor Basilica, Nairobi. Bad migawo mar obila mang'we maling'ling NIS oyango ni Jo-Kenya ma kwan gi 1,000 gore lweny madhi nyime kind piny Ukraine kod Russia bang' lombgi kod agents mabandia ni dhi migi tije mani kod chudo mabop e pinyno. Lipot mar NIS bende olero ni jotije sirikal moting'o obila moko mag okwach kich, jotije paw ndeke manono donjo kod wuok oganda pachoka kod apisas marito mbetre mag piny Kenya e boma ma Moscow ema notimo tudruok makamano. Kaka jafwambo marwa mar weche arita kod njore Cynthia Onyango ketonwa ler, kambi moro pachoka endi emotigodo e wuondo Jo-Kenya kikonyogi kod osiptende moko mayudore e boma ma Nairobi ka. Bang' ywak betie kendo anyuola chwalo kwayo ne sirikal ng'iyo kama nyuondgi manodhi tich e piny Russia nitie, kawuono e od bura mamalo
Jatend kweth mathoth e od burani Kimani Ichung'wah ochung' kendo somo lipot mar tend bad migao mar obila mang'weyo maling'ling pachoka mong'ere kaka National Intelligence Service kata NIS ma oketo lere chal mar wach mar midhiero mosekelo nek mag aching' ne moko kuom jo-Kenya. Lipodno makelo koyo oyango ni jo-Kenya ma ok tin ne 1,000 osechwal kendo gore e lweny e kind piny Ukraine kod piny Russia bang' gombo mar yudo tich opogi e lwet achudhe moko ma jo-miriaso manochwalogi e pinyno ataro mar ng'eyo margi. They were deployed to active war front areas. One Kenyan, Eric Korinko, was shot and unfortunately lost his life. Others remain injured or missing in Russia. Kaluwore kod lipode NIS, achudhego geto jolweny manosetieko tich, obila manoweyo tich kod jo-Kenya mantie kind higni 20 nyaka 50. Achudhego nonro yango ni osebedo kalombo jo-Kenya maonge tich kod osara machwe manyalo romo 350 kod omenda mamoko kaachiel kod nyalo mar yudo bok mar bedo japiny Russia. The agencies have been enticing Kenyans, promising them lucrative terms of service such as salaries of about 350,000 shillings per month and hefty bonuses between 900,000 shillings and 1.2 million Kenya shillings, as well as eventually being issued with Russian citizenship. Jo-Kenya ler wacho ni osemedore e pinyno ka yande gitiyo kod yore wuoth e pinje kaka Istanbul, Turkey kod Abu Dhabi bang'e loko yore wuodhe kendo tiyo kod piny Uganda, Democratic Republic of Congo kata DRC nyaka e piny South Africa mondo kik fwenygi. Nonro yango ni achudhego mawuondo jo-Kenya osebedo katudore kod jotije mag sirikal moting'o obila mag paw ndeke, obila mag okwach kich, obila marango yedhe mamero ji kod bad migao mandiko jotije e pando jo-Kenya nyaka e piny Russia. The agencies have been colluding with rogue airport staff from the Directorate of Immigration Services, the Directorate of Criminal Investigations, Anti-Narcotics Unit, and National Employment Authority to facilitate the recruits without interception at the Jomo Kenyatta International Airport. They have also been colluding with staff at the Russian Embassy in Nairobi and the Kenyan Embassy in Moscow. Betre mar piny Russia e pachoka kod betre mar pachoka e piny Russia mayudore e boma ma Moscow osebed ka itiyogo e chiwo bok ne jo-Kenya ka kambi moro mong'ere kaka Global Face Human Resource Limited mayudore apaya ma Koinange Street e boma ma Nairobi ema osebed ka itiyogo e chwalo jo-Kenya e piny Russia. Global Face Human Resources Limited, a private recruitment agency located along Koinange Street in Nairobi, owned by one Festus Arasa Omwamba. The agency has actively conducted recruitment drives in Kenya targeting skilled and semi-skilled youth for foreign employment as using the Kazi Maju initiative to present itself as a legitimate government-endorsed recruiter. Nyaka sani, jo-Kenya 39 osechwale osiptal, 30 osedugo pachoka, 28 pod olal, 35 nitiere e kambi, 89 nitiere e paw lweny, achiel omaki ka achiel yande osetieko rage. E kinde mamoko kuomgi osewito ngimagi e lweny kaluwore kod koso lony makende, kendo moko bende osehiny. Sirikal kwayo mondo kaw ndamo mager mapiyo mar chik ne apisas mag sirikal matudore kod achudhego e chwalo jo-Kenya gore ne piny Russia e piny Ukraine ataro mar chik. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Maromo familia biche kar dak mabahati e gweng' mopuk limbo e sub-county Mabondo kwano lal manengo ne poko yangi bang' mach muoch kendo wang'o mwandu duto molokore mirni gino makoro wegi maonge kata kuonde maginyalo ninde. Kaluwore kod familia go gino mane nyalo kelo muoch mar majno poko yangi kata doko ni onge jal mane owito ngimane e kinde masirano. Ne giseyo tend county ma Siaya kuom yulo e tich kendo rem mar chwalo masinde mag nego mach kata bang' goyo report e kinde masirano ka nochakore. To koro sani gikwayo jo Samaria mang'won mondo resgi gik moko maginyalo tiyo godo maginyalo chako godo dak manyien. Kaya odot ok nanyal donjo kata mondo mi agol lawa manyalo rwako. Mano dano wangi gimara amora. Nadong' mana gi lawa mar rwako. Makata gisechegi kata sama wuoye ni an od jirani ema donje. Koro ago ero kamano ne Kevin Jakom marwa. Kevin ema nomiyo kata MCO ng'e gima ne dhi mbele ma MCO kelonwa mattress gonget. Mattress na gonget no. An go mana ka jirani. Para kian ng'ama ne riembo tangi ka kelo Siaya ka onge pino to nobiro sime gi pimo golo kanye.
Mar ariyo mae kanyo chigo sim kae to wach duogo makenga monogo sim rumors duogo wuok ni fuel onge e gari. Mago gik county. Ere kaka gach county nyalo nyiso an mach kama odhi konyo. To fuel onge maringo to jotelo to ringo gi gechni madongo. Kata gechni madongo tigoga gi fuel mawuok kanyo. Nitie jowadwa ma Nyasaye samoro osegudho lwetgi, jowadwa manie sirikal matiyo, jowadwa ma Nyasaye ogwedho kata onge kumotiye, well wishers, and ng'ata manyalo bedo ni gikony mondo abe okonya mondo akony joga manyeo yudo chandruokgi. Actually gine chandruok ma gin jomoko nindo mane ute jirani. Bas wadhi yo moro machuok kendo duogo bang' dakika matin taneno kuseoro te maru Trevor kaka pile ma endi wuod Ruth Ogola Ochuka Derrick Ochieng kawuok Chemelil Guliago village. Miyo sirikal maduong' migepe moko mag county ma Nairobi dhi kelo yolo e tich ne governor. To joluo ngima akwayo ni warewre uru kik wabeduru ngas ma jok moko kalo godo ka dwaro chopo gigi giwegi. Wanenuru mariek. Amoso familia mar Dana Paulina Ochuka kawuok Kanoko Bura. Ng'ama Tino Chieng kawuok Rueya aneno Ramogi TV makare gi mama na Nyalago Mosna Karan Joshua Ochola, Bishop Charles Mayoga kod Jo Israel CA Kochieng kani Rueya kod Pastor Silpa Magambo kawuok Kabonyo. Kamana aneno kama chielo bende ntiere kaendi. Wacho ni akwayo hayo maber ne jo Catholic mawuok e Bolo Parish ndalo mar Sapburu. Wakwayo kwe makende kind jo Kristo. Ano guy Philip Ochieng mar Jemo Nyakach and the youngest guy in Africa. Bas Trevor Irionade usip na Ramogi TV ler. Ayie kod Governor Wanga tich ler. Josia County pod wapamo ma Kevin Omondi wuod Nyalego. Bas udugu bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya. Chunani kanyo. Kare nini kanye? Ha? Gol gini godo wangi. Adware no suchi. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design to an ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pok ni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Piny chalo chiro. Igo e nengo. Ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen juma ka juma. Are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake gi gimomiyo idwa ni time. Magi gin penjo nyakorom Gajuang' madwaro duoko. To ka emwa biro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Madwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration
to anyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bed ni oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Machigni nyakoromonga juange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoromonga juange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, kuna magojong Friday supuzo wake. Sapara kidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayaw pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine maoningo gichak mobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi, mondo ging'e niya, wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore sa 4 okinyi nyaka sa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Donje piny manigi nyadhi. Kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansimfo Zokinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Kamano kumketi Ramogi TV kanien fuongruok ne anyuola moro mawuok Likoni Mombasa mane owito wuodgi bang' obila goye gi magina higni 8 mosekalo. Doho ma Mombasa nochiwo twech mochwere ne apisa mar obila mane omake gi kethono. Anyuola rawera no mane jahigni 20 mane ogo gi magina ka ntiere odgi koro dwane piny owacho mondo chulgi bang' doho yango ni wuodgi no ne onge kod ketho moro amora. Joja oko miwa ler kwa Mombasa.
Bang' wuotho e doho ma Mombasa e thuolo mar higni 8 ka gimanyo ratich wuodgi mane obila ochielo gi magina motho kanyo, anyuola mosenindo Mbarak Maitha Omar ne gikone to koro yudo fuong'ruok. Ma ne en bang' jang'ad bura e doho mamalo ma Mombasa Lady Justice Wendy Kagendo chiwo buch twech mochwere ne obila Yunus Athman bang' doho yango ni ne otiyo gi bunde e timo nek makamane tok chik ne mar rawerano ne okomanore gi gir lweny mora. Kwa maana yeye aliingia ndani na alimwona, ilikuwa anayo haki ya kumshika, lakini ilikuwa si ampige amue. Alipigwa risasi ndani ya nyumba ikiwa yuanywa chai asubuhi, kitu kama mida saa 2 saa 3 hivi. Anyuola no kotelne kod min mosenindo Sidi Baya ne orwako kum makamano, kata obedo ni burano ne okawo thuolo malach nyaka ne nek mar rawerano timre higa 2018 e odgi mantiere e gweng' ma Mwenza e Mtongwe e od bura ma Likoni Mombasa. Miaka ilikuwa mingi, twaenda tukirudi, mara sikia hivi mpaka ilikuwa tunkata tamaa kusema tu ile ukweli, lakini sisi tulikuwa tunasema, mimi mwenyewe pia nikasema lakini kuna siku moja itakuja kusimama. Twashukuru kwanza sana hasa shirika la IPOA kwa sababu wao ndo walitupatia motisha sisi wa kuitafuta yake. Kuna wengi wamekataa kwenda mahakamani wakiona kwamba hakuna haki, lakini kesi imeonyesha kwamba tukifuatilia hizi kesi haki inaweza kupatikana. Nek makamano ikoni ne otimore kinde mane obila pedho achich moro mar njore kuma ne ochiele rawerano gi magina ka giparo ni en achich mane gimanyo kare mano ne ok en. Hiyo hukumu iliyotolewa tumeridhika nayo sana, familia nzima wameshukuru sana kwa sababu sasa ile haki tumeipata. Na hata marehemu pale alipo sahihi wajua kweli haki yangu imepatikana. Tunataka fidia tu kwa serikali, kwa maana yule polisi ni serikali ndo alikuja pale ndani. Rais tayari alikuwa amesema wale waathiriwa wa maandamano ya 2024 na wale wote ambao waliathiriwa na police excesses ama extrajudicial killings waweze kuwa compensated. Kwa hivyo hii pia tunataka kuipeleka kwa Kenya National Human Rights Commission. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Waronyo ne weche mag tuke ni tim mar Harambee Starlets no dhi nyime gi ikruok ne tuke mag laro simbo mar Afrika korka jok mamine WAFCON madhi timore Morocco dwe manyien. Jotugo mag Starlets wacho ni ikruok magisebedo godo ni kare kendo miyo gi geno maduong' e tukego. Kocha Beldin Odemba biro duoko chien kwan jotugo nyaka 23 mabiro dhi e kambi mogik motelo ne tukego. Kenya dok e tukego kuom thuolo mokwongo bang' ka ne gidonjo e tukego e thuolo mogik e higa mar 2016. Jatugo Diana Shakava wacho ni geno margi en ni wang'ni gidhi chopo mabor e tukego. Yes. 5. Yes, last one. 6. Up. Kampi imekuwa poa, wenye tuna interact, tuna get to know each other na pia ku learn from each other. I'm learning from the best coaches and the best players. So na anticipate kutoka hapa nikiwa better player na godoli nikiwa tukimekwa kikosi ya kwenda WAFCON. I'll thank God for that. Training imekuwa poa from mini camp hadi sai. Iko sawa, at least naona kuna improvement. Kuna vitu nimelearn more na nikikuwa better player. Experience imekuwa poa. Ni kujiamini tu. Haijakuwa rahisi, ni kujituma pia from huko chini hadi kufika hapa haijakuwa rahisi. Ni bidii tu. Jatelo manyien mar riwruok mataya adhula e pinje mag Afrika ma ugwe gi madiere Sekafa Polos ochako tich ayanga e log tich mar Sekafa e boma ma Nairobi kaendi. Polos mabende en jatend adhula e piny Eritrea norwaki apisi gi jakom FKF Hussein Mohamed kama ne gisingo mar tiyo kanyakla mar ting'o malo adhula e alwora mar Sekafa. Bende jatelo no moyudo thuolo mar twak gi jogoro mongirore e migawo mar tuke Elijah Mwangi.
My target is one, to make Sekafa best in terms of its football governing, as well as to unite all the members associations that we have. We have 11 plus 1, including Zanzibar. And the second aim or mission that we have is to improve the secretariat that we have. And the third one is to improve the competitions that we have, as well as also alongside to that one, Bas mane kama lori chenro moro marang'ich welo bang'e saa 3 e buch jopiny wabrogo mbaka gi mheshimiwa Ken Gondi ma en speaker mar county ma Nairobi. Gimomiyo dhigo kode mbaka en wach mar chenro mag chwalo tije moko koa kuom county ma Nairobi ne sirikal mamalo. Nyiso ni Governor Sakaja yule tich koso mane mbaka mobrogo gi speaker ma Nairobi county mabro bedo kodwa ka endi buch jopiny saa 3. Wantire kagi Wilson Ochuka jaka buoch kobita ka Nyasaye yue to bro kendo saa 3 kan kaka pile. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa wanere saa 3.